That's old type of politics. Old type of politics? Yes. Okay. You don't go back to the streets for the sake of going back to the streets. Nyaka reason bed momiyo idwa dhi streets. Jakom ok notero wa streets mana nikech nodwa ni wadhi streets. Never. Jakom every time netemo ni mondo o point out ni gini ok dhi maber, losuru gini. Gini ok dhi maber, losuru gini. Ma street nen last option. Ka jotelo manotemo wuoyogo ok ne winj gima owacho. Eka ni dhi street ni to kara koro wayangre mondo ne ni gina die jopiny ok dwar. To mana ka nosetemo point out. To nitie reason nyaka bedi mondo omi dhi street. Koro awinjo ka governor rengo wuoyo. Koro ok do adhi street ni an koro awuok mana odona dhi street. Nyaka bedi ni gimoro timre matera street. So kapok owacho ni tera ure street donge nyaka jiwo ming'e ni en ang'o momiyo wadwa dhi street, to be nitie yo moro minyalo losego, to ka onge yo minyalo losego kata kwasetemo yore mopogre to kolosre motamore kore kinyalo dhi street. Koro chung ni wacho ni wadhi dhi street, for me aparo ni mano insightful, and for us as ODM, street has never been the first option. It is always ni wasetemo yore te, wagweyo gi jotelo, watemo ang'o, to ka koro tamre, to kara koro winjuru duond jopiny, you know, ka wadhi street. Koro ok apar ni ODM ni en ja street. No, ODM ok en ja street. ODM en ja bura. ODM en ja thuolo. ODM en ja yalo. To kotamore, to ODM ok ja luoro. ODM pod nyalo dhi street mondo ne ni gima gidwaro maber kotimre ne jopiny notimore. Yes. Higa mar 2027 kama wachu mapogruok e paro bende wuoke. Nitiere jou mano wuoyo bende mana ODM at 20 no kamoting'o Joho, ting'o Bade Gero, ting'o Wandai.